Odonjore weche mag siasa ni duond bura mar ANC kod UDA ochako chenro mar riwore kaka yo mar tego duond bura mar UDA motelo ne yiero mar higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni dwaro mare en loso duond bura maduong' moriwo ogendni duto ma pacho kae kaka yor tieko akwede mag dhoudi. Ruto kod ogai mar jatend migepe Musalia Mudavadi bende olero ni ANC kod UDA nigi lek machal e bero uchumi. Chris Owino nigi ler mar wachni. Kata odoko ni apaka mag siasa osebedo kagoyo duond bura mar UDA dwe achiel mokalo, tend duond burano osechako keto okenge mar tego duond burano mar neno ni gikawo loch kendo e yiero mar 2027. E kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, jatend piny William Ruto kod ogai ma jotend migepe Musalia Mudavadi oromo mar tieko chenro mar riwo duond bura mar UDA kod ANC. Najua, when Musalia made the decision to work with us, and when ANC made the decision to work with UDA, many people were not sure whether that was the right decision. But it was the right decision, because we formed the government. I want to tell you, this is the right decision, because we will have a stronger party, and we will have a stronger Kenya going into the future. Jatend piny William Ruto oketo elela dwaro mare mar loso duond bura maduong' monywando ogendni duto mapacho kae kaka yo mar tieko akwede mag dhoudi kaachiel gi nyayo thuolo mar demokrasia. A stronger party will help us deal with the challenge of ethnicity, will create a bigger, united, more representative formation that brings the aspirations of more Kenyans into an organization that will help us drive Kenya into the future. After my moment of meditation, where is the best place for me to work in consolidation and direct ANC to? I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi lero ni onge ka jochung' mag ANC kod UDA nyalo dhi nyime kod chungo jochung' magi e yiero mabiro e kinde magitiyo e serikal achiel. Kwa hivyo yeye kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuko kwa serikali yake, you as my brothers and sisters in ANC, it is not practical for me to have candidates again against the president. Kalure gi director mar siasa e duond bura mar ANC Omulo Junior, duond bura mar ANC idhi miyo kom mar jagoro maduong' mar UDA kaachiel keto jo od bura magi e komiti mag od bura. The parliament ndiye jo od bura mwadhi miyo lemo e komiti mopogore. Wadhi rwako ma kerno senyiso Kimani Chungwa, leader of majority, ni MPs wa orwake komiti mopogore. But cabinet okanyalo wacho nikech mano to discretion mar president en mobung'eyo kako bro timo. Wadwaro lemo mar secretary general. Mar ariyo wacho ni jotendwa te mane counties nyaka riw gi jotelo mag UDA wadhi pogore lemo kuwuok piny kabiro malo. Nyasi mar riwo ANC kod UDA igeno ni dhi timore e giko dwe mar 6 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.